Ji 20 mane od twech oyud kod kahera od twech ma Nyaururu e kaunti ma Laikipia. Achiel kuomgi wachore ni nigi kido mar kahera matek thiedho. Kakoro jochiw thieth dwaro mondo jomogamo tuo ketenge kod jowadgi mamoko. Ikineno jochiw thieth e kaunti ma Laikipia jo Uganda inyato mos tudore kod Mabuse go mondo dhi e pim mar kahera. Muoch ma kahera no yangi chenro mar pimogi kalure kod dhungruok e od twech. Joyce Duor negiler. Landruok mar tuo kahera e od twech ma Nyaururu noyangore e chenro mar juma achiel mar pimo tuo no e od twech kanyo, chenro manobagi kod apisas mag thieth mawuok e bad migao mochung' ne weche mag thieth e kaunti no. Mabuse 20 noyud gi tuo kahera mawachore ni nolandore kowuok kuom mabus moro mane nigi tuo no. Kaluwore kod jatelo mochung' ne chenro mag pimo tuo kahera e kaunti no Murithi Wanjiku, mabuse madirom 700 nopima ka nonro matut pod itimo ne ji 200 kaluwore kod landruok kahera. This facility, based on its population and TB prevalence, is supposed to notify at least 6 patients per year. But as we speak, up to today, it has notified over 333% more. From a target of 6 per year, by the close of business today, we had notified 20. And actually one of them is a prime candidate. We are almost sure that he is a drug-resistant TB case. Apisas go mag thieth koro dwaro ni ogera kama joma oyudo kod tuo mar kahera nyalo bet kar kendgi kaka yorno mar duoko piny landruok tuo no. Our fear is that in the absence of any intervention, and by this I mean, isolating of these confirmed TB patients away from the rest, we may end up with the whole ward. In fact, the whole facilities infected with TB. We need to improve the living conditions or wherever they are housed. If it is possible, and I believe it's not beyond us, we need to decongest those so-called wards. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu osingo tayo gedo mar ward kama ibiro ketie tenge jotuo manigi kahera. Kama county tukishikana hapa na senator tukaamua kama viongozi ya kwamba ni muhimu, ni mzuri tuweze kutengeneza ile nyumba ingine ile isolation so that we can be able to isolate those cases so that wasiweze kuwa pamoja na wale wengine, na ndio tusikue na hiyo to reduce the spread of the TB cases zile zinaweza kuweko. Na kwa hivyo ndio tumekuja na tukakubaliana tutafanya hayo kama county government. Tutaanza hiyo kazi kuanzia Monday na tumeichukua kama a matter of urgency na tutafanya hayo. Apisas mag thieth e kaunti ma Laikipia jiwo jodak makono mondo dhie pim mar tuo mar kahera mar yango ka gin kod tuo no kata oyo, nikech tuo no kere ya moko wuok e jatuo nyaka ng'at machielo. Ka bende giwacho ni pima mapiyo nyalo konyo e fwenyo kendo thiedho chon tuo mar kahera. My main call is when you have some bit of coughing, come so that you can be screened early. An early diagnosis is made and you are treated. The other thing is for any patient to be screened for TB, even to be done a gene expert test, the services are free in our facility. And for those who are found out to be having or to be infected with TB again, the services are free. Moko kuom ranyisi mag kahera gin kaka honda manano kuom jumbe mathoth, fuolo remo kata okego, kor maremo, pek e gamo muya, del mojony, del mochwakore, luya mang'eny gotieno, koyo e kin mamoko. Kahera en tuo mathoth ne ketho obo ka bende onyalo landore nyaka e obwongo, nyarogno kata lumbru. Kata kamano tuo no inyalo thiedhi machangi ka jotuo oyudo thieth makare e sama owinjore. Joyce Duor, Ramogi TV.